countries, machalo Uganda, their median age is now 19. Africa is the youngest continent worldwide. Manoto is true. But gimwatemo wacho ni ka ok gigi translate a vote ma gikawo kura, nikech ang'e ni IEBC temo ikore sani mondo okel mass voter registration and all that. Ka ok gi-translate gini e kawo kura, ma gichak gi-translate e dhi go ombuluno, to namba gino is still meaning nothing to the country, nikech kata leadership ma gidwarono, gin giwacho ni gin leaderless up to now. So kagin leaderless, nyiso ni they trust no one, kata within themselves, they still no one they have trusted. To that kanyo kende maane gi problem. Nikech kata mana sani, wawacho Gen Z in Nairobi and it looks really fashionable. To kidhi e chuny gwengegi, to kiyud that independence, okapani nitie too much of that independent Gen Z e gwengewa, e kor gwenge machien kocha. Emomiyo awacho ni kikalo Githurai, be inyalo yudo kweth moro ei Mount Kenya kanyo ma gin independent from Rigiji leadership man kanyo. They are not led by no one around there. I'm not sure kagino ntie. Kidhi e gwenge mamoko, would you find that? It's only in Nairobi the youth feel they are emancipated, gain independence of everybody else. But then that independence is also supposed to be tested. Ginyalo chung kamano for how long? Nikech wange siasa madalaka, wange siasa makenjwa. Kiny to jiodok monyumore tribes completely. Makata ka in independence in a lone voice e kore kanyo, and then numbers ema could make decision, and then koro jimangeny ose the tribal conclave kone gi kocha koro independence udong ku thin, and then you change nothing. Thank you. Nyakoro moja giwije kanyo conclave gi koro sani gi thoth nitie nyaka conclave mano mar twak dialogue ma kelo ji mopogore o dede koro medo sani tribal conclave ma jo retreat kendo kama gintiere kachiel oganda mathoth nitie ka kod ote akaw ote mogik mano mantiere kar kaka to bang'e walore ka giwach mogik mayudo kuom wenda achiel tiere ote mobiro kanyo ma kuom Godwin mano kanyalo yude achiel wacho ni Raila wacho pile ni oonge sirkal. Joluo to wacho ni kaka Raila odonjo e sirkal. Confusion moro ni ka. Dipo ni Sifuna gi Raila wacho dhok achiel. Koso jotendwa odino wengewa kendo tiyo gi empowerment program mano mar campaign. Mane wach mantiere kanyo mogik. Kendo dayo manyo ka wuok kuom wenda duto kama mantiere kar kani thuolo ma piny luo ntiere godo e sirkal ka. Warange yo machal nade, wakawe nade, wasud kode yo machal nade mondo mi adiere ni thuolo ni okel ne jopiny ber to ok moko kuom jotelo. Kama tiere kar ka ayud wach mogik kawuok kuom Sheila Olang ka en Mombasa ka to bang' aduogo e studio ka atie kod Mesha Kodede thuolo dong kwa dakika matin to atieko. Adwa wacho niya, contract ma wan go e kindwa gi sirkal en contract mar delivery. And delivery of services and delivery. Mano kende contract ma wan go gi sirkal. So, ka wang'iyo assessment, wang'iyane kaka nwachako twak kane wawacho niya, en mana kumi bila break, ken development bila break, to kumi no waonge go gi wach. To ka en mana kumi bila break, nikech idwa nyisa ni nikech koro wan kaka joluo wagogo kumi bila break, to yath onge osiptal, tije onge ne rowerni, pod inego wa police brutality pod is a reality, to mano wuoyo. To ka en kumi bila break maketo Russia ma Kisumu sani bedo level 6. Ka en kumi bila break maketo ring road mantie gweng'wa kacha koro dhi luro Lake Victoria nyaka wuotho gik dalawa. Mano to kumi bila break. Mano gima watemo wacho. Adieri maber to kik wawuondre. Gima nang'eyo makende ni nyaka wa prepare maber. Ineno demographic manuoyo ga pile jogi nok goga kura nikech igi pok no wang' maber. To gima notimore last year no miyo igiowa. Koro kik underestimate population mar rowerni. Gibo biro, gibo register. An achiel kuom joma wuoyo gi rowerni. Mondo gidhi gikaw kura, kendo mondo gigo kura. Ang'e maber ni pok ne gitimo kamano. Emomiyo nawacho ni nitie 2022 joma nokogo kura, 8 million. Jogo, president gin ng'a? Nikech samoro gin maging'uro kokucho, to nok gichopo nyaka e debe ka gigo kura. So kwanya bank on the facts ni wa hope ni ok gibigo kura kendo mondo waendeleza oyo.
jogi nyaka wawuo kodgi wawinj ni en ang'o mondo kata ka wasiro sirikal mondo tim kumi bila break to wasiro gi gadieri ka wakonyogi. Wadwaro systemic change. Dhi go agok gi rundruok mang'eny gi mago ok bi konyowa nikech ng'ur adiera makende ni ng'ur to pod nitie. Koro ok wanya bet kaka joluo ni wabet kaka wa hope ni ji go dok back into tribal conclaves ni mano to konyowa. Raila Amolo Odinga owuon osewacho ni wan gi demokrasia. Kate ODM there is democracy. No so kwero wate ni mondo wawinj ni nitie democracy. Wawinjre watare atara to wang'e ni self interest wa en ang'o kaka oganda. Erokamano ahinya Sheila Olang' Mombasa. Ayudo wach mogik kawuok kuoma Mesha Kodede kwa tieko thuolo no oserumo ka. Erokamano. Japenjo wa aparo ni jo Kenya kik bed confused. Wang'eyo josiasa nyalo go uwi kendo ginyalo wacho gik mang'eny kaka sirikal ni otelne gi Raila Amolo Odinga gi William Ruto and all that, but in kamibete ineno kama an adieri koso ok adieri. Josiasa nyalo wacho everything, so mano to kik wi wuog godo kuskus ni gima kamano dhi nyime. Ka Raila nomosore gi Moi ne gitimo gik moko practically mobet nyaka Secretary General mar chama cha KANU ka gitiyo mano ni ine sirikal. Ka Raila nomosore gi Kibaki ne olos odhi molos nyaka pend chik moket Office of the Prime Minister gi functions mage ei sirikandno. Mano Raila ne nie sirikal. Raila komosore go Uhuru ne na giving Uhuru opportunity mondo otiek tije kata otim tam ne otieki ka gitiyo maber kanyakla, omiye moral support mondo gitim. To onge ng'ama ne Raila appoint e sirikal kata kama noloke pend chik moramora makete sirikal. The same way kaka sani ka piny ne dhi barore to kwe ma Kenya ne dhi rumo to Raila wacho ni wadwoka ne uru sirikal ne opara mondo kwe oduogie wayud kaka watimo maendeleo ne jopiny. Mane gima dhi nyime. Koro josiasa to nyalo nyisi anything, to kaka sani ka an go wadwa man gi dalane talime kendo wawinjore wanyiero nyiso ni dalano koro wariwo kode. Aya Mesha Kodede erokamano. Sheila Olang' erokamano ahinya kuom tudri koda be achiel kachiel kende kaunti ma Mombasa. Mane ma kelo giko mar chenro kinyi ma kawuono agone kamano janeno kachiel koda jawinjo kamoro amora mane nitiere Minero Ramogi TV ne wan ka kod Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao. Nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango rit masani warado duche makiny e chenro mar upiny kod mbako romo to gisani meneno chenro mamoko mag Ramogi TV ikite manaka.